Erokamano nyakwaramogi weche thoth ahinya kendo twak marwa biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Kamano ni mondo watudane kod studio marwa ma Kisumu mondo wago mbaka gi jadolo Right Reverend Ngire David Kodia ma en jadolo mar Anglican kata ACK Diocese Mabondo. Wadago kod mbaka kotende kod weche mag kitelo ma oganda nyalo gombo mondo gine kochakore e piny nyaka malo e jotelo miyiero kaachiel kod telo mamoko bende ma okier makonyo neno ni dongruok ochopo ne oganda e yo makare. Ng'eni sama iwuoyo kuom kit telo ma ja piny winjo bed neno kata moganda winjo bed ni neno, samoro jomoko nyalo paro ni gin mana jotelo ma iyiero kende. To nitiere lemo mamoko bende mag telo mopogore opogore matiyo e kor gwenge. Moriwo koda ka lemo mag telo mag kanise, bende gin achiel kuom mise mongirore ahinya e jiwo dongruok kaachiel kod kwe gachiel mar piny kata mar oganda mondo neni chenro mag dongruok ochopo ne jopiny. Mane twak ma wan godo kawuono kod jadolo David Kodia kendo bishop mar ACK Bade Mabondo Diocese. Jadolo ni se imoso nyikora Mogajwang' ka wachako motelo ne dhi e yweyo matin mane wabedo godo e studio ka. Adwa ni mondo ami thuolo nikech kopogore kod yor dolo e dak ni e piny ni beti neno weche mathoth ahinya kokalo kuom jotelo gi jopiny giwegi, kanise to kata mana e gwenge mamoko bende oko mar oganda Luo. Inyalo wacho ni e kit telo moseneno e oganda, kit telo maneno sani, nitiere gimoro minyalo wacho ni osebedo e girem ma oganda owinjo bed ni rieyo kata jotelo mag oganda owinjo bed ni rieyo mondo ka ji dhi mbele to ne kit telo manyalo nyiso lek gi geno mar oganda ka ji dhi mbele. Machiegni ahinya twak Bishop. Erokamano George. Mokwongo kapok adwoko penjono moriere, nyaka wang'e ni telo en ang'o. To tij telo en ang'o ne oganda. Tang'o mamiyo ji dhawo kendo ji gombo mondo bedie telo. Telo en nyalo ma Nyasaye omiyo dhano mondo omi gichop kamoro ma gidwaro mondo gidhiye. Nyalo bedo ni nitie mpango moro ma gin go e dongruok, to koro en tij telo mondo ne ni oganda madwa dongruok no ochopo kama gidwa dhiye gi dongruok. Koro telo miyo ji jing'o, telo miyo ji ng'eyo, telo bende miyo ji nyalo ma kaka ginyalo chopo go kama gidwaro. Omiyo kama telo onge kaka ji nyalo sudo. Omiyo kwawuoyo kuom telo, wawuoyo kuom jogo ma nigi nyalo, momi ng'eyo, momi teko mar neno ni ji kuma gidwa dhiye no gichope maber. E siasa mar jatendwa manonindo Raila Odinga nowacho ni telo gima tero ji Kanaan, nikech ji a Misri koro ji dhi Kanaan. Omiyo mondo gimoro bed ni luongo ni en telo, tiende ni osebedo gi teko mar tero ji okang' machielo. Igolo ji okang' machielo man piny to gidhi okang' machielo man malo. Mano e primarily e tij telo. Omiyo ka wawuoyo kuom telo mane pinywa kaeri to gigo duto nyaka wanon ni to ng'ano mane man gi nyalo no ma kowacho gimoro to ji winjo, ma kowacho gimoro to ji nigi geno ni gimowachno en kare, ma ka ji sama nigi chandruok to ing'iye, en ng'ama ji ng'eyo ni yawa ng'ane da bedie ka. En ng'ama in English wacho niya someone to be missed, ma kaka moonge tineno ka nitie hoho moro. Mano e telo mwawuoye. Alright, jadolo, telo bende nyalo thiro oganda nikech wacho ni telo en gima nyalo be en mise moro ma
nyiso geno mar oganda, to bende telo nyalo thiro oganda? Mano penjo mar ariyo, mondo inyiso ni kaka telo wuon samoro bende nyalo thiro oganda poni ok oyude e yo makare. Emomiyo awacho niya, ka telo ok nyal timo timbe ma wachogo, ok onyal miyo ji ng'eyo, ok onyal miyo ji sudo e okang' machielo ka gichomo kuma gidwa ni gidhiye, ok onyal miyo ji nyalo mar timo gik moko gin giwegi ma giyud gima gidwaro, then mano ok telo, mano en gimoro machielo. Emomiyo telo nyalo thiro ji. Ka telo ndhathe oserumo, kata ka teko ne oserumo, kata ka jogo momi teko, momi thuolo mar bedo kaka jotelo, ndhathgi oserumo kendo ok ginyal neno mbele, mano emomiyo koro wadwaro ni joma kamago koro ikwayo ni mondo koro gidog chien, mondo joma chielo man gi neno, man gi nyalo, man gi chuny kaw thuolo mondo dhi nyime. Omiyo telo nyalo thiro ji. To bende telo makaluo osefwenyo gik miwacho gi jadolo, be gisefwenyo magikoni mae gimoro atimo mondo oganda oyud dongruok, koso pod nitiere rem manitie moseneno e kitelo mowacho kata telo makare ma japiny der neno kendo ma oganda dwaro? Ok dang' awach ni luo kende en oganda momako Kenya mangima, nikech pile bang' higni 5 ka higni 5 ineno ka ji wuok kendo ji dhi mondo yier mondo dwar telo manyien manyalo chopo kodgi kama gidwaro. To ng'enygi ka giseyiergi, tiyudo ni koro gimonego gin ema koro nyalo margi orumo, nikech ng'ato dhi kosedhi kata e bunge, kata odhi e county council, county government, kata odhi mana e senate, to kosechopo kuro to koro wiye wil gi gimomiyo ne ji okawo genogi oketo kuome. Mae kama kelo chandruok ne pinywa duto mar Kenya ka. Nikech dine ni telo ber, di koro ji ok go koko. Dine ni telo ber, mibadhi mantie Kenya ka di koro onge, di koro sedok chien kabisa. Dine ni telo ber, nedhiwa maricho di koro iloso e yo makare. To nikech jowa manwamiyo teko mondo ng'inwa piny, ong'inwa ni sirkal mantie ni bende otimo gik mowinjore, jogi emosekaw mosoyo ofuko miwenge gi oum gi pesa mikoro onge gima ginyalo timo e yo makare. Omiyo kwasechopo kama wachopeno, koro waduto wacho niya, ang'o madwa tim mondo wabed gi telo maber? Nikech jopiny bende dwaro puonj kuom ma. Jopiny osebelieve ni mondo ibed ng'ama jatelo nyaka iser ji gi pesa eka di giyieri. To koro jogi kosemiyi pesa migoyo negi ombulu, koro pesa gi ni nyaka gibi duoki, omiyo gisetieko kodi. To ka jopiny bende nyalo bedo gi chir mawacho niya, watwe matin, wawe wach gombo pes josiasa kuom kinde matin, mondo kik gimiwa siling 200 ka gibiro ni gidwa wacho na wechegi, magi bende giyie ni pesa ni ok nyal konyogi, to ginyalo bedo joma nyalo check on our leaders e yo makare. To kaka en sani, kech makayo dhano en kech moro mokelo nyaka kafuo ma ji wigi wil ni ka gikawo pes jasiasa to jasiasa oserumo kodgi. Mano e chandruok mathago thurwa ka, to en e chandruok mathago be jo Kenya. E kinde ma koro wach mar pesa odonjo kendo samoro nyalo bedo achiel kuom gigo madigo geno mar jopiny ka achiel kod bende neno ni telo makare ok oyudore. Kaka migawo mar dolo, nikech uromo kod kwan oganda mathoth ma bende gin jogo ombulu ogogo, weche mage ma samoro unyalo poro kodgi kopogore kata gi ndiko mag biblos, to kata kotenre kod ndiko mag biblos, nikech kata mana weche mag giyiero telo makare ni e ndiko mag biblos gin ang'o gini ma utemo poro kodgi mondo puonj ni kik wene mana samoro ni en ting' mar josiasa ma
dwaro margi maduong' en yudo kombe, moko dwaro ni mondo dhi olos mwandu, moko bende dwaro ni otine jopiny, moko bende samoro kong'eyo gima gidwaro. En mani opportunity kata thuolo oyudore mar donje telo. George, sani gima watimo kendo gima wadwa chako maduong' sani ahinya en gima waluongo ni civic education. En puonjo jopiny mondo ging'e ng'at mowinjore ma ginyalo yiero kaka jatendgi. Kendo e puonj ka wanyisogi ni ng'amineno ka timo gima kama, ng'ano tang' nigi uru. Ng'amineno ka sama kata kudwa wuoyo kodu to oketo unu line ka gima un jomoko mathagore ma ka ok unene to un joma dhi tho chieng'no. Ng'euru ni ng'ano ok jatelo maber. Wadwa puonjo jopiny mondo gitang' ne joma miyogi pesa ni ka gigonegi ombulu. Nikech mae gima oseketho telo ma wan go e thurwa ka kata telo ma wan go e Kenya. Nikech wiwa wil ni ka ok wachung' motegno mi wanyiso kata jok mwadwa ni mondo oyiergi gieki ni we are not for sale, ok wan jogo ma idwa usi ni ka mondo omi jomoko thuolo mar bedo e telo. Kwanyalo timo magi duto te to wanyalo, josiasa bende nyalo neno ni jopiny oseriek, kendo koro ka ng'ato dhi kata na tich moluongeno, obiro tiyo kong'eyo ni jopiny oseriek. Jopiny ok nyal wuond gi siling 200, jopiny ok nyal wuond gi siling 500. In ka ng'ato miyi siling 200 to e higa mangima mano miyi pesa di, mano ng'ano miyi kata pesa matin e siling 1 mabe ok nyal tiyo sani e Kenya ka odiochieng' kodiochieng'. Omiyo wadwaro mana telo manyalo empower oganda, mondo oganda obed oganda manyalo chung' kende, oganda manyalo timo gik moko giwegi ma giyud yuto moromo ma ginyalo konyorego, ginyalo puonjogo nyithindo, ginyalo dakgo, ginyalo ng'eyogo chiemo. Omiyo wan kaka kanisa wadwa chako puonj motegno kamoro amora mwantie, obedie liel, obedie arus, obedie gathering moro amora, to gi moko ma bende obiro riwre gi jokanisiwa mamoko ma understand weche mowachogi. Kendo mano e gima wadwa tiyo ma by the time ji dhi election to jopiny oyudo education moromo kendo ginyalo make decision makare moko chungigo. Erokamano jadolo kuom duoko makare nyako tende kod penjono. E kinde makoro weche mag siasa medo mako mach, pogruok bedo kanye e kind bedo jatelo mar oganda gi bedo jatelo madwaro mare? Ere kaka japiny biro ng'eyo ma ni intiere gik moko mikwano e kinde ma siasa samoro golo mwandune moro matin mane en go mondo lomb godo oganda, to oganda bende ka ok ging'eyo ni samoro ma en obadho michikogie ma koro gima ne gigeno ni ginyalo yudo mbele ok gidhi yudo. Ere kaka oganda nyalo fwenyo ni ma to en jatelo madwarowa, to ma en jatelo ma nyalo dhi to lokonwa pache ahinya e kindegi ma king'iyo kit siasa samoro yiengore e kind dhoudi bende, ok mana e gwenge makaluo kende. Tiyudo kata ka Kenya mangima nitiere kama koro iwacho ni siasa mar dhoudi, kidhi e gwenge makaluo nitiere siasa mag gwenge, ni ng'ani wuok e gweng' ni ng'ani wuok e gweng' machielo cha, ng'ani wuok to kaora ni ng'ani wuok to kaora machielo, ng'ani wuok e anyuola ni ng'ato wuok e anyuola machielo. Gin siasa magore piny kata obedo ni samoro mar piny Kenya odwa gedore kendo nenore mala ahinya. Ere kaka inyalo konyo oganda e magi mondo kiyiero jatelo to yier jatelo mani kod chia? Mae momiyo ineno ka wacho ni tich mwadwa tiyo ok en tich matin. En tich konyo jopiny mondo ka gidhi e yiero to kik gidonje obadho mar josiasa gi. Waduto wadwaro gima ber. Waduto wadwaro telo ma ka waoro kumwa oreno to duogonwa wach. Waduto wahero telo manyalo chung' e haki marwa, ratichwa, mondo kik ratichwa sirkal mawa. Winjo news kanyo, kendo news moro nowuok ka kiwacho ni jo Migori
go koko nikech nyocha giyudo andiko moro madwaro ni mondo gichul osuru moro mar tiang' mamoko idwaro kuomgi kia milion kianodo kia milion ang'ono giri. Mago e gik momiyo magi gik ma jopiny ok onego bed ni wuok oko weyo tijegi ma giyudo matin ni gidhigo koko oko. Mago tich monego bed ni jomwaseyiero osekawo wechego motero kuonde mowinjore. Wachulo jogi pesa mondo gikednwa e parliament. Wachulo jogi pesa mondo gikednwa e county assembly. Wachulo jogi pesa mondo gikednwa kaka governors. Wachulo jogi pesa mondo gikednwa kaka women rep gi kaka senators. Emomiyo ok onego bed ni jopiny sani wuok ni dhi e street ni giwuok ni gidemonstrate ni eka piny winjogi. Onego bed ni jotelo mwaseyiero mwachulo pesa mang'eny maringo gi mtokni madongo gieki ema koro gonwa lweny kuonde mowinjore. To the problem wan go ni jogi wigi owil gi tich manwamiyogi. Emomiyo ka seche moko kata kwawuoyo to wachal joma nwagore kodgi. Ok wagore. Wan wa remind gi mane gin emichulogi pesa mondo gichung' ne ratiro mar jopiny. Omiyo ka ginyalo chung' ne ratiro mar jopiny e yo makare mok giluor, to gik mineno wachre yeki demonstration mineno katimre mang'eny gi biro rumo. To jogi kosedhi e parliament to koro gina jomosesoyo ofuko to gidwa ni mondo gichung' ne jopiny e yo makare. Koro ikia ni gin sirikal, ikia ni gin MPs, ikia ni gin representatives of the people or representative of the government. Mae shida mawango. Temo wadwa ni mondo higa wang'ni wabedi gi siasa mopogore. Larruok e kind oganda, larruok e kind jotelo. Ma inyalo wacho ang'o jadolo kisepimo kaka yamb siasa ringo. Larruok gi barruok wach, siayo wach kata dhi golo dhok moko ma ok odhi kare kind oganda. Ma nyiso kitelo machalo nade. Oganda nyalo timo ang'o mondo magi kik timre nikech pogruok mar oganda nyiso ni en oganda mayomyom. To kapo ni jotelo chako larore kata pogruok magin go e kind dhoudi, pogruok magin go e kind duond buche magichung' godo gik machalo kamago nyalo kelo pek ne oganda. In iwuon kaka jadolo samoro kiromo kata gi jotelo gi nikech iromo kodgi. Samoro iromo gi mamoko ma samoro injo kowacho weche moko miduogi penjene to koro owacho manang'o. Unyiso gi nang'o, gin ang'o minyalo tim mondo larruok, pogruok, barruok wach, siayo wach, wacho ni ng'ane ok ber, ng'ane maber, gik machalo kamano. E kinde ma duto te ng'ato nigi lemo mare momiye gi e sani. Munjo bed no tiye mondo kel lokruok no oganda to pok otimo maber kata pok ochopo dwaro mar oganda hie manomiyo omiye lemo makamano. Ma inyalo tim ang'o? Gima da wacho ni kama siasa osechope no to en koro en fuo maduong'. En kia. Nikech kata mna constitution mwango unyiso maber sidienje mag tije monego telo ka telo tiyo. Ma kochopo weche mag county issues, wan gi representatives mawa, MCAs gi governors gi speaker margi. Onego bed ni nitie gik moko ma gi chikegi olos maber ma ng'ato nigi line mare. To ji gore nikech ng'ato oseweyo line mare odhi e line nyawadgi. To kae to koro dwaro duong'. Onge tiende gimomiyo ja senator dwaro ja governor to ibede ne en gi thuolo mar dhi e ofis mar governor to dibede dwaro mare ne dwaro na senator. Ng'ato ka ng'ato omi kare monego bede ni utiye maber. Omiyo chandruok biro ka koro jowagi kimwayierogi. Ng'ato dwano ogombo tij nyawadgi to en bende en gi mare. Mado tim mana mare yo makare to wadgi ni bo weyo tim ne tije mare. To ka wadgi ni ukti tije e yo makare to bende nitie yore minyalo duogo ng'ato e yo minyis ng'ato ni in gimitimo ni mok mari. Kaka jombunge marwa tijgi en loso weche chike kendo ketho chike mok owinjore momi jopiny. Tiyudo ka kiny ka kiny iwinjo ni chik moro olosi e parliament
jo parliament gogo monego protect na inji ema sign mokiwinjo ni omi pesa mokiwinjo koro ng'ato oseweyo tije manorene koro dhi tiyo tijo moko kae makelo ga lweny mineno koro joge dhao ka nyithindo. Asewuoyo negi awegi kuonde duto mwaserome, asekwerogi ni giwe tiyo gi dhok moko machal jok moko ma jokwath machon. Ka in jatelo to gima wuok e dhogi nyaka bed gimoro makare makelo konyruok n'oganda. O gimoro ma kisewacho to kata nyathini bende wuoro ni to mano be baba adieri ma wacho wechegi. Nyaka wabed gi luor e gik moko duto mwawacho kendo gik moko mwatimo manyiso ni wan e jotelo kendo ji luwo gik mwawacho. Jadolo, un kaka kanise, nitiere kanise mathoth e Kenya kata mana gwenge ma Nyanza. To king'iyo samoro un kod mabunde moko ma ubede e bwogi. Riwruok mar jodolo, riwruok mar kanise ma kama. To king'iyo e paw telo mar siasa kuom ranyisi, iyudo ka koro duond buche mag siasa kata bed ni gilarore e kinde mag ombulu, gilarore e kinde mag manyo telo. To kata mana bang' larruok makama, pod pogruok neno maduong' ahinya. Kanise bende nigi yalo mopogore opogore. Samoro kaka Anglican yalo mondo joge owinj ndiko mar Biblos opogore kod kaka kanisa mar Roho kuom ranyisi, yalo kata kaka kanisa mar Lejo kuom ranyisi, yalo kata kaka kanisa mar Catholic kuom ranyisi timo margi. To king'iyo sama koro chopo midwa ng'i kaka weche mag wach Nyasaye dhi to riwruok bedo e kanise gi e bwo mabunde. Ang'o ma jotelo mag siasa kaachiel kod duond buche mag siasa nyaka som kendo nyaka som mar neno ni kwe obedo kod achiel mar oganda magichung'negi? Mokwongo onego wang'e gimoro achiel ni kanisni giduto mondo giriwre kanyachiel en gimiluongo ni voluntary. Onge chik mochunogi ni nyaka giriwre, otherwise dine gibedo gimoro achiel, dikoro waonge Lejo, dikoro waonge Anglican, dikoro waonge Catholic. To nitie gimiluongo ni diversity, tiende ni mana kaka in e ot achiel nyithindo gi joka ng'ane, lakini moro biluongo ni ma jakokelo, ma ja kamano. Koro gima timore ni seche ma wacho wach mar kwe, muma wacho kwe e yo achiel, ok wacho kwe e yo mar ariyo, ni kidwa kwe to nyaka go wadu minegi koro kibedo gi kwe. Muma onge kama wacho ni kidwa bedo gi kwe to nyaka ibed ng'ama kwiny eka ji ling' thi. Kwe ok en ling' thi. Kwe en bedo achiel gi ng'ato. Kwe en ng'eyo ni Nyasaye ema telonwa to waluwo bang'e. Kwe en bedo gi adiera ni hali ma wantie en hali makare, makata Nyasaye bedo ji ni hali ma wantie ni en hali makare. Being wholesome gi dho Kisungu. Emomiyo kata na jotendwa manie siasa, aparo ni jasiasa maber ok diher mondo oketh gik moko manyalo guro kwe. Jasiasa maber be diher mondo otel ne joma nigi kwe, gi joma mor, gi joma nyiero, gi joma oil, ok joma osiko gina gi lweny seche duto. Emomiyo wach mar yalo injili en gima omakowa duto, ni nyaka wabed gi injili mariwo ji, injili manyiso ji kuma nawacho gik ma wacho ka, kumwa dwa dhiye, mamedo ji ng'eyo mar wach Nyasaye, mamedo ji ng'eyo ni kaka ji nyalo dak kanyachiel, kata obedo ni gipogore e paro, kata gipogore e yuto, kata gipogore gi dhok ma giwacho. Koro mago e gik ma waduto kawachokore kaka oganda. To moloyo kaka umbrella churches mwanti kaka wan gi NCCK, wan bende gi evangelical fellowships, wan gi mopogore opogore. Gimoro achiel to riwa together ni Nyasaye dwaro ni watim nang'o. Onge kanisa mar adiera mar Nyasaye manyalo wacho gimoro mopogore gima Biblia wacho. Emomiyo ka waduto wachimore kanyachiel mwako ni mae gima Nyasaye dwaro mondo watim, to kata ibed na jadin mane, ang' uriwru kanyachiel.
Ang'o ma jo siasa kaachiel kod duond buche mag siasa puonjre ewi wach miwachogi mar riwruok kiwacho ni misi achiel maduong' en mar ni kwe ma wach Nyasaye ochung'ne ok opogo dinde. Ang'o ma mono jo siasa kata ang'o ma kelo pek ne jo siasa riwore kamoro achiel mar ng'eyo ni dongruok ma japiny dwaro ok oyiengore e duond bura kata e pogruok margi kinde ma gilero ma gimanyo kombe, to en dwaro mar chiwruok mana kaka iwacho ni kwe mar Nyasaye ok oyiero dinde. Jo siasa ang'o ma mono puonjore ma to gin ang'o gini minyalo nyisgi kaka in iwuon jadolo maromo kodgi mondo gipuonjre kuom riwruoge machalo kod mageno ni dwaro mar japiny duong' moloyo pogruoge mag duond buche mag siasa manitiere e kind oganda mimanyo godo telo. Aparo ni gima timore en gimiluongo ni duong' gi huma. Duong' to gi huma. Ng'ato dwa neno ni en ema ji winji ahinya moloyo jomoko. Ng'ato dwa neno ni en ema en gi teko mang'eny moloyo jomoko. Ng'ato dwa neno ni en e dwol ma kowuoyo to ji duto dwa winji. So duong' gi huma kisekawo gibedo ni gin e gik ma iketo mbele, to nyaka hinyri gi joweteu, nyaka gwenyri gi jomoko. Nikech jomoko bende ok bi neno humani no ka en huma makare manyalo kelo negi konyruok. To gidwaro mwandu ma in idware adwara ma kata pod onge, to mama ng'ato nigo e lwete be igwena gwena e lwete. Gin e gik mineno ka kelonwa chandruok e pinywa ka. To pod Nyasaye nyalo tiyo gi ng'ata ng'ata. Kata na ng'ama igacho ni rach ahinya, Nyasaye pod nyalo konyowa. Thuolo pod nitie ma kata ibed na ng'ama ni kamano, ng'ama kite chal ma kamano, pod nyalo lokori mitimno maber. Jomoko wan gi jotelo mang'eny e piny mosetiyo maber ma kata mibadhi be ok winj kuomgi, kata koko bende ok iwinji, lweny bende to gitetie maber ma giweyo tich maber. Joma chal kaka Nyerere giri notiyo maber. Joma chal kaka Nelson Mandela utitie maber. Ok iwinje ni ng'ato lweny moro omako. Itiyo gi ng'uono ma kiweyo tich to ji gombi, nyaka iti makea to ji nyaka gombi. Ok ni itiyo makidwa to ji machako goni koko, kata kapok itiyo tich mitiyo ni to ji goni mana koko ni ajowa oa karang'o. Mano kowinjore. Erokamano, gin ang'o gini madiher ni mondo jotend luo kete mahino ahinya e lokruok mar oganda kata e kelo ber ne oganda? King'iyo piny luo kaka en, nikech sani wawuoyo gi oganda ma gin nyikwa Ramogi Ajwang' modak e gwenge mopogore opogore. Jotelo mane giyiero kaachiel kod jotelo manitie, ang'o madiher mondo giketie mahino ahinya? Maneno ni ma kopo nokete mahino to lokruok biro bedo ne oganda duto ma ok odewo ni ma wuok loka cha kata loka machielo. Mokwongo gima nyaka watim kata ma political parties ma wanyaka tim en neno ni haki nitie e yiero gi mag party. En neno ni jok mwayiero gin joma jopiny bendo yiego, ok joma ne wane mwayiego wan jomoko matin 5 4 obete piny kato gibukre to imiyo kawo ng'ato to imiyo certificate nini ma idhi chung'nwa, to jopiny to wacho ni apana. Magi gik mineno ka kelo ga koko e thurwa ka, ma ikawo ng'ato nikech ng'ato osechiwo pesa ne jo party moko mang'eny, kaeto koro en emikawe, to ng'at ma jopiny dwaro tiweyo. Magi gik makelo chandruok. Emomiyo weche magiwacho kata mag kia zoning ni jomoko ni koni Nyanza ka owawa kik ng'ato donjie. Ng'ato nyaka donjie adonja, nikech kapo ni onge haki ei party maduong' mani korwa koni ei chieng' diere mag yiero kata nomination, to ng'ato be nyaka bedie gi thuolo ma bende onyalo dwach jopiny kodhiye koni e yo mok owinjore. Emomiyo gini ok en gir ng'ato. Telo manie pinyni kata manie oganda waniri ok en mar party. Joluo nosebedo chon kata kapok party gi obetie. Omiyo pod wabiro bedo kata ka ODM onge, kata ka UDA onge, pod wabiro bete abeta. Emomiyo kik ng'ato thung'wa gi gik moko ka gima wan nyithinde moko modwa chiko e yo ma ene modwaro. Gima onego jo siasa
ma thuro ka tim en ni nyaka giwe jopiny thuolo mondo ne ng'at ma giparo ne ng'ani temo nyalo ritowa. Ka en obed kata ng'ama independent, kaka giseyiero jomoko bende thuro ka mang'eny ma bende independent, to that will be the way forward. To chun ng'ato ni nyaka obed na ng'ani, to ng'ano kosedhi to koro loyalty mare ok en to the people and to the party mano sponsor. Aparo ni siasa ma thuro ka to nyaka lokre, kendo biro lokore ka ng'ato dagi kata ng'ato yie. Siasa ma thuro ka to nyaka lokre, kata ng'ato dagi kata ng'ato yie. Chomna wiye kanyo mondo ng'ise ni sama ng'ato dagi kata ng'ato yie ni, ere kaka odwa lokore ka opo ni kit telo manitie ma pod biro betie, kit yo mituge go ema pod nitie, ere kaka odwa lokore jadolo kata ng'ato dagi kata ng'ato yie? Obiro lokre niya, ni jopiny biro kawo decision kendgi. Jopiny weg ombulu gin ema biro make decision, not the leaders. Nikech leaders gi biro fight, gibende biro yiergi. Jok mineno ni top leadership gi gibende gibiro ng'ato biro dwaro ombulu wuon kien. Emomiyo the people will decide. The people ok ofuwo. Jopiny ok gin jogo mofuwo, gibe gi ng'ama gidwaro manyalo telo negi. Omiyo ng'ato kik par ni jopiny ofuwo afuwa mikelo negi akela kata na oti kaka ng'ane moro timiyo gi ni ma maru kawuono. Piny oselokore. Iparo ni jotelo kia gima jopiny dwaro koso ging'eyo to ok gichando deo, ok ochuno gi sama giseyudo lemo mag telo? Kata ging'eyo kod ging'eyo to ibiro nyisgi ni nyaka ging'e. Iparo ni ging'eyo koso gikia, koso en ena gima en chando deo, ani osemiya koro mag jopiny go to koro wabiro ng'iyo bang' higni 5. Jogo ng'eyo gigi, jogi winjo gigi, tena ni gichayo ji. Achaye no emwadwaro mondo wa discipline. Yes. Mondo ji ung'e ni power in a democracy or in democracy, power mar the people ema tawala, ok power mar jotelo. Omiyo mane gima nawachi ni mokwongo ni tijwa modwa tiyo maduong' en civic education. Konyo jopiny mondo gi discover, mondo gifweny teko magin go mar keto telo mowinjore magin magidwaro, ok telo michuno gigo. Mano e tich modwa tiyo throughout nyaka yiero. E kinde makoro weche osebedo ka nenore, nitiere weche moko mag ng'wech maka koda kacha, ni mulo weche mag lweny, to odamedrega ahinya ndalo mag siasa, kendo jopiny penjore to ang'o momiyo remo nyaka chwer? Ang'o mowinjo bed ni jotelo puonjore, ang'o mowinjo bed ni oganda ng'eyo mar geng'o chwer mar remo e seche ma siasa mowinjo bed ni bedo gir kwe mar yiero jotelo mabiro kelo lokruok timore? Ang'o ma nyaka timre? En dok chien ka ji nyalo bokore ni nyaka ji gore e ka ji yud telo. Telo ma ji gore ne maremo chwerie ok en telo manyalo kelo kwe, nikech ji dhi e telo ka chunygi lit, kendo jomoko bedo gi chuny mar chulo kuor. Jomoko bedo gi chuny ma koro gidwa keto jomoko tenge ni jogo ne joggi. Emomiyo nyaka obed gi telo ma ji dhiye ka ji duto yiere ni ng'ani to yombo adieri, ng'ani e ng'ama owinjore manyalo telo nwa kwa dhi e piny machielo. Emomiyo gima wacho en niya, waduto wan gi thuolo mar neno ni telo mwayiero en telo mabiro chung' ne haki kata ratiro mag jopiny duto. Kata be ni ng'ama ne go ombulu kod ok ni go ombulu, nikech be Kenya ka be onge chik mawacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka go ombulu gi thuon. Onge chik ma kamano. Ombulu bende en voluntary, ma ng'ato nyalo decide ni an wang' ne ok ago ombulu. Kake sani joluo nigi tich matek ahinya. Yes. Nikech joluo kidwaro ombulu mar ker, joluo noseng'eyo ni wan ng'ama wagone ombulu en Raila. Aya koro Raila onge, koro gigo ombulu nang'o? Nyaka i convince gi ni ng'at machielo other than Raila bende nyalo telo negi kaka oganda.
To ere kaka dwa tim en puonjo ji ni ombulu en right mar ng'ato, lakini chik to kowacho ni nyaka igo ombulu. Emomiyo one of the things ma jotendwa masani nyaka tim en duoko yie mag jopiny mag oganda Luo, duoko yie margi manoselal. Mang'eny ji koro wacho ni wan ka Raila onge koro kwago ombulu. Ombulu no en gima important nikech en emobiro miyo wang'e ni ng'at mane monego telnwa e kinde mabiro. Omiyo waduto mane tich monego wati. Erokamano jadolo David Kodia kuom medo chiwo ler kendo twak kod oganda Nyikwa Ramogi. Nyakwa Ramogi geno ni winjo twak mar duol e yo makare ahinya kendo isomo rieko kuom ting' mari kaka japiny koda ting' mar jatelo wuon. Jotelo giwegi bende ang'e ni somore paro gi rieko gimowinjo bed ni gitimo mar neno ni weche obedo kare. Jadolo ka watieko, mbui odonjo kendo king'iyo samoro weche mawachore e mbui to inyalo paro ni ber nitie mathoth ahinya, to samoro kidhi koro ing'iyo ground tiyudo ka koro gima nie ground opogore. Ikipako jotelo e mbui tinyalo pakgi kendo gin joma lich ma ka in ng'ama pok odhi e gweng' ma samoro jatelo moro rito tiparo ni mano e paradiso, to ka koro idhi tiyudo ka pogruok nitie. Ere kaka oganda nyalo tiyo kod lony masani gi e jiwo achiel mar oganda, lando kwe kaachiel kod bende ng'eyo keto e rapim e rachungi jotelo kendo yiero telo makare? Mokwongo gimonego jotelo, shida maduong' ma jotelo onego neno oloso en wuondruok ni gik moko ni kare. Kwa wuondre ahinya ni gik moko ni kare, to bang'e to wafwenyo ni ok gin kare, ji biro hinyore mang'eny. Nikech ok ne ka sani iyudo ka ei Luo ka nitie dhok mosewuok mang'eny mopogore opogore. To dhok mowuok mang'eny mopogore opogore gi eki, iyudo ni ka in ichung' e dhok machielo mok en dhok machielo, iluongi na ndhoga. In kichung' e dhok machielo ma iparo ni mae e dhok makare, to ni kore ki ng'ama ber. Aparo ni nyaka watang' mondo wang'e niya, waduto wadwaro gima ber ne ogandawa. Tena ni kake wayudo gima ber ni ema pok wayudo korgi. To miyo nyaka to kwa mondo wayudo korgi mondo wabed gi teko kaka oganda. Yes. To nyaka wawuo waduto. Nyaka wabedie forum mimiya ni luongo ni duol. Nyaka wabede gi duol wa moro. Mwanyalo ng'irego. Mwanyalo ng'irego niya, ere kama waremie kaka oganda, ere gima wadwaro kaka oganda. Kwadwaro telo kata kok wadwa telo, to kwadwaro ni mondo wa benefit from telo, to en ang'ono ga ng'ono gin monego watim. Jomage mwanyalo tudorego mondo wane ni wachopo kama wagombo mondo wachopieni. Nyaka wang'ere wan jo Kenya ka, wang'ere waduto te. Wang'e ni ng'ane kwariwrego to ng'ani weaknesses mage en achiel ariyo adek. Be onyalo wuondowa e kore ka. Ma kwachako wuoth ni to seweyowa. Koso en ng'ama kwariwrego to wanyalo dak aming'a. Wanyalo tudre aming'a. Omiyo en conversation maduong' ma ok nyalo wene jariyo kata jadek kata jang'wen ni mawuoye. Nikech en gima affect oganda waduto. En gima kata mana joma ni business, conversation mga joma ni business be nyaka bedie winje duondgi. En gima kata religious leaders be nyaka winje duondgi. En gima kata na jo siasa manie e kundi machielo be nyaka winje duondgi. To wan lembwa maduong' en ya ni by the time wadhi election, yes, to wadhi ka duol nitie duol achiel manyalo chung' n'oganda wani kendo manyalo miyo wayud gik mwagombo nonego wayudi, ma kata ng'ato emotelo kod ok otelo to gigi to wayudo. Nyakwa Ramogi, gima duong'
en yudo gimoro mane gima jadolo David Kodia koni owinjo bed ni bede gima lich anya. Jadolo wach ni mogik miso oganda kawatieko twak marwa. Nyikwara mogi an gima dwa weugo en ni wabeduru gi chuny motegno, wabeduru gi geno ni pod wabiro bedo kanyachiel kendo pod wabiro go lweny e yo makare mok wayanyo ng'atwa, kendo kata siasa mwagoyo be wadwa ni mondo jo siasa wa bendo owe weche mag yanyo jowetegi, nikech sama yanyo nyawadu nero te bende odwaro na gima idwaro no, mano nyiso ni bende ifuwo, nikech ikia ni sama yanye nero te bende yanyi uchal nyithindo makia gima timo. Omiyo wadwaro ni waduto wago lweny ni e yo makare, kendo nitie bende gik moko makata sama ugo lweny moko makugoyo, yes, to kuwuogo ke pap wabeduru ka jodala. Jodala nitie gik moko miwacho e duol mok wuog oko. Omiyo anyiso be josiasa wa, nitie gik moko mok ugole oko, uwacho gi aling', nikech sama wuoyo mang'eny no to seche moko fupi moro mano ji ok ong'eyo ni in go wuoka. Wabeduru joma riek jothurwa, kik wabedu joma tho wuoya anytime, ma kineno ja media tiseng'amo dhogi, kineno gini tiseng'amo dhogi. Aparo ni mano wadhi marach, nyaka walokre. Omiyo anyiso jopiny ni wabeduru joma bendo tang' mong'e jok mawachonwa adiera, joma nyalo mako lwatwa, mwanyalo dhi kodwa kama uwinjore mwagombo ni mondo wadhiye. Erokamano nya jadolo Right Reverend Ngire David Kodia, Bishop mara Anglican bade ma Bondo Diocese kum twak manimba nya kendo amora nya kod kaka twak obedi. Nyakwara mogiro kamana nya kum ketera mogi TV duol obedo makare. Asebedo ka elo Trevor Ombija kama watwak kod jadolo David Kodia mar Anglican bade ma Bondo, kendo wacho ni gima duong' ahinya en ni telo makare kata ka ok owuok ka to nyalo wuok kacha to kelo gik moko mabeyo ne oganda e yo mar kwe gi ratiro. Mane telo mowinjo bed ni oganda yiengore kuome. Ka ok kamano, erokamano abedo ka ilo Trevor Ombija. Nyinga en George Bati. Oromo saa 3 weche manyien mag Imoro Riti Masani.